Erokamano kuom keto Ramogi TV ka ni betri mar piny Iran e pacho kae ndio sayo sirikal mar Kenya kuom nindo nyakonchiel e lweny ma piny Amerika kod Israel goyo e pinyno. Betri no chiwo duoko ewi wach ma onondiki gi jagoro mar migawo mar weche ma oko Korir Sing'oei ma wacho ni ne olosi simu gi jalup jatend migawo mar weche ma oko e riwruog pinje Arabu kata UAE maseyo monj ma Iran timo ne mwandu mag pinje mag jo Arabu. Iran wacho ni lwenyno timore nikech Amerika gi Israel ema ne ochake kendo gidhi nyime gi monjo mwandu mar Iran. Iran wacho ni kata okang' mar keto ageng'a e rogo mar nam mar Strait Hormuz en nikech gitemo ritore e monjno ma pinje ariyogo osebedo ka saso godo Iran. Bende giywak ne sirkende mag pinje mondo ochung' kodgi kendo kwed lwenyno ni mar gin giwegi to gibiro dhi nyime gi jiwo arita ne pinygi. Elvis Opiyo ma en achich ma itudo kod asid manowang'o Mary Claire kod osiepne Sarah Waitiri